Kanyocha corona nika, corona nonego mana ji karibu 4,000 ka. E Kenya ka. Katwa wuonde ni medo mano kolandi. To gin mana 1,000 karibu 5. To king'iyo joma ajali nego to ingo jogo. To ni neno teko mano ketie gi ji duto, agencies duto mag sirikal kata mag sirikal nyaka kanise. Mano nyiso niya, teko mwaketo manyo waketo ne corona kata miketo ne nyaldiema gini kuwuok cha ema nyaka waket ne apaya ka. Gima nyalo kwayo jothurwa, ka in jawuoth wek idho gari mosepong', idh gari ming'e ni biro bedo moko bedo overloaded. Wek bedo garaka, mana kaka nowach journey planning cha, wapanguru wuodhwa. Mano jawuoth. To kijawuoth imbende kikiling ka weche dhi marach. Samoro jariembo mariembo ni omadho ndiwo wang'e ok ni kare. Kikuling go koko kaber to wuog were gari no. Kija piko ting jawuoth achiel, bed gi helmet maler, imi jawuoth machielo bed gi reflector. Imbe ng'ama pillion passenger, in bende tim responsibility mari. Kaja tim mari bed reflective jacket, kaito kaja riembo rider ni bende dwa riembo ng'we aeretete bende kikiyie. Then wan bende kaka road agencies, ng'ato ka ng'ato tim kore. Road agencies nyaka tim signages, kera nyaka tim signages gi keti, kama nitiere bumps nyaka keti. Drivers bende observe speed limit e wang'ayo. Kaito ji bende we kwalo road furniture. Samoro ji go koko giywak to koseket signage ni kam, okete signboard kata mar hospital kata tang kiny ka piny rut ne gibiro gi akso giting'o gidhi gitero ka scrap. Nyaka guardrails mag darache moko kata matindo iyudo ka ji ong'ado duto. We must also respect the road furniture, mondo mi wan bende wa protect gi. Kikoni waywak to koni wane mwaketho. An gima kwayo jothurwa ni sani ka wadhi e ndalo mag Pasaka kod sikuku, wabedu responsible. Ka ng'ato metho to kik riemb gari. To kik in bende yie idonje gari miriembo ng'wera tete. Wagoluru duondo waduto nikech kwaling to we are accomplices e gigo. Ka kamano Nyasaye bed kodwa. Erokamano ahinya.